Kapok wadonjo buch jopiny wadhi mbele gi mbaka matin ka ni riwruok mar Senetas ma mine pacho ka endike Wosa oyango chako kampen mar thiro lwenje mag kit chuech kod nek mar joma mine mosebedo ka medore pacho ka endi. Gisingo tiyo machiegni gi jood bura ma mine mar kaso buche mag lwenje ma buodho e doho. Kendo neno ni obila ochiwo yot ne jogo madago report. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Medruok lwenje mag kit chuech kod nek joma mine pacho ka osekelo midhiero ka riwruoge mopogore opogore medo manyo yore thiro lwenje ma kamagi. Riwruok mar Senetas ma mine e pacho ka Kenya Women Senators Association bende oyango ni gin kod chenro mar tero kampen mar kedo gi lwenjego e kor gwenge ma Thurka. Let us be clear. Violence against women is not culture. It's a violation of the law, and it must be treated with the full weight of the justice it deserves. Let this statement serve as a call to action for the government, for parliament, for law enforcement, and for every citizen of this great republic. Jakom riwruogno Veronica Maina opuojo jatend piny Kenya William Ruto kuom chiwo negi sir mar siling milion 100 makoro biro konyo e kampen makamano ka koro gisingo neno ni jogo mosekadhe lwenje makamago oyudo ratichgi. And we take this opportunity to thank His Excellency the President, who has reiterated the government's commitment to tackle gender-based violence, and under his leadership he has seen that cash 100 million has been allocated for campaigns against GBV and femicide. Gikwedo timbe moko mag oganda mathothne nenore ni gin kido kod timbegi machalo kaka keny ma ichuno godo joma nyiri kod nyango mar nyiri magiwacho ni nyaka koro tiek chutho. We encourage marriage, yes, please. We don't encourage forced marriages. If the lady say no, you have to accept her decisions and don't force her. And again, the guy who did that, killing her, at the same time burning her body, that person must be sentenced to jail. Love doesn't have to be forced, that we don't have to kill to be loved, that we don't have to kill each other. Let us support Kenya. Let us be a country where love is what will push forward our young people. Campaign makama bire kinde maput marango yore kedo gi lwenjegi osebedo kaka opacho ganda kayuak mar oganda en chike matol lwenjego ma oketi tem. Kewosa osingo bago Ramogi obila kod doho mar neno ni buche go tieki kendo gido ratichgi. You know, there are some officers who are seated in offices, even government offices, who when a woman reports an offense, like in police stations, and that's why we need gender responsive desks in all the police stations, they will be dismissed as this is just a domestic squabble. And that domestic squabble, behind it, behind the veil, you'll find a woman who is being battered, assaulted, struggled at night. And when they go to report, sometimes they are told, can you go and sort out your issues? En campaign makorigeno ni bro chakore dwe manyien marabich nyakora mgajiwang kata obedo riwruoge makonyo rito oganda osebedo kod to e wi okenge makamage magiwacho ni ok nyago lemo. Geno en ni campaign makama ibiro duoko chien lwenje makit chueche pacho kae. Lydia Okeyo, Ramogi TV, od bura malo, Nairobi. Jatend migao mar gedo mar apaya piny kod chal mar ndara Davis Chirchir ne ochopo e nyim od bura mar Senate mar duoko penjo ewi moko kuom okenge mag dongruok e sekta no kod weche mamulo masira mag apaya